owacho the state magintie. Adwani mondo aduok jalony wan kode panelist kae. Gik momiyo wacho ni informations ijaso kata cyber kata Huduma Center, adwaro confirm ni gin gik ma faulty, mana kaka Sekjen Odoka osewacho. Kaka ng'at matimo IT, kata mana the website monyisi ma www. Mar applying the new funding model. Nitie gimiluongo ni distributed denial of service. Mano wacho ni for a website there's too many flooding sama ji apply. Iyudo ka mondo time ma ng'ato kodhi kata cyber mondo apply such a help, idhi gokinyi sa achiel by sa 10 pok otiek kodi, nikech there is a system hanging or there's a system faulty. To iyudo ka ok in ng'at achiel. Koro realize ni there's a lot of gap from the system itself. Sirikal, nikech kata king'iyo kaka giwuoyo, Chief Justice nyisowa mare koni, in the same government, ineno ka MPs criticize gima Chief Justice owacho. The same government, President wacho wach mopogore. Koro penjo en niya, ang'o momiyo sirikal winjo wach mwanyisogi? Nikech wan ma wan on the ground. Wasebedo kod meeting mang'eny kod jatend piny. To okwamor sana nikech anytime samora mora moluongowa, en luongowa mondo wan mwabai to the idea magin godo. Ok gidwar winjo wach ma wanyisogi. Koro mae kelo pogruok mogik sana. King'iyo weche mag kaka for example Mount Kenya University, nyithindo gimiyo loans to migi scholarship. Ang'o momiyo sirikal ok migi scholarship to gin be gin nyithi Kenya kendo machulo taxpayers kaka joma moko. Ineno kaka weche gitek. King'iyo coups frustrate people. And personally away from experience. Iyudo ka sometimes japuonjre nokalo kendo dhi e mbalariany to nodhi omes ka no apply according to the cluster point kako winjo kete. Koro end up ni samotere second division o lack options mag yudo public universities mowinjo dhiye. To kata kiyudo tiyudo kuonde machalo Garissa University. Ok awacho ni Garissa rach, but luore. Iyudo ka space modong ni gin private universities. Private universities kise apply, sirikal assume, nikech gine mane gikete portal, gi assume ni ng'at monyalo, gimi loan, then ok gimi scholarship. To kopono ni man is the case, ang'o momiyo giweyo the coups place the public private institutions into the coups portal to give students option. Penjo mantie kanyo ma polisa gino e thuolo mar duoko minyalo yudo karka iwacho ni ero jogo ma oketie mbalariany mag ji giwegi bende gin gi thuolo mar yudo sir machalo kama. To ka coups ma bende en bad sirikal mochuni keto gi mbalariany mopogore ng'omi ka ng'ati kete mbalariany mag ji giwegi ka ing'eyo yuto mare kata ka gia yuto gine ging'eya max mari miyudo ka en application mane timo kata grade miyudo kato bang'e okaw to bai kamachielo. Ochalo nade ne jogo ma oro kwayo to wuok e mbalariany wuok e mbalariany mago mag ji giwegi koni magintie. Owacho e logi kaka